machiegni kendo e tielo ni kuma bende mana kaka nasingo ni kanyero kaluwore koda duoko mabende ne ogol e jumani endi mano mar piny noero mar KJSEA duoko mabende pod puonjore to isome nade ang'o mabende onyiso kaluwore koda duoko mabende wayudo kaluwore koda duoko ma nyathi oyudo ochomo kanye mano kanyero ka juma manyien koro migawo masomo biro bedo ka golo skunde ma jopuonjre dhiye gi sani antiere koda pisa mawuok e duol noero mano mar NEC mano mar penj mar NEC ka bende wadwa ni mondo lernwa matut ni to duoko gi chalo nade onyiso nang'o mano kanyero migosi Samuel Ouko oimore kendo erokamano matudi kod odhiambo ni. Erokamano ahinya. Koro jonyuol oyudo kata jopuonjre oyudo duoko, skunde oyudo duoko, waneno wich bar ka jonyuol ringo ka gi kacha, ji penjore kata e mbui, ng'at ka ng'ato nitiere kod kaka osomo duoko mabende ne ugolo mano mar KJSEA. Kinyalo mana lero no kaka un jo-NEC, ing'iye nade, ere kaka janyuola nyalo ng'iye? Erokamano, ginyinga iluongo ni Ouko Samuel. Aparo ni anyalo chako ka adwa lero ne jopiny ni to piny mar KJSEA ni nochakore gi kar kanye. Mondo wang'e tiende kako chakore. Piny mar KJSEA oting'o piny mang'eny e iye ka. Nitie oting'o piny mar KPSEA mano mar klas auchiel ma 20%. Oting'o piny e KPSEA kanyo oting'o piny mar grade 4, oting'o piny mar grade 5 e iye kanyo. Then bang'e oting'o piny mar grade 7 e iye kanyo to oting'o piny mar grade 8. Koro KJSEA ma koro nyobedo release ni ok en penj achiel manyicho tim giko mar higa ni. En penj moting'o penj mano jogo chako timo kochakore grade 4 nyaka nyo gichope grade 9. Koro osebed kichoke. Koro osebed kichoke kamano koa e grade 4 kanyo gichope grade 6 to gima nyo ne gitime 4 gi 5 gi 6 loso 20%. Kato penj manyo gitimo grade 7 ga 8 loso 20%. Koro mano bedo 40%. Koro manyo gitimo e giko mar higa ni to kelo mana percent 60. Koro iriwo mar KPSEA cha idok chien. Ing'yo ni KPSEA na yudo adi 7 gi 8 mag assessment. Yes. Assessment ayudo adi kati chaki mede e moroni. Yes. Ing'yo class 7 gi 8 waluongo ni formative assessment. Mane gitimo through school based assessment mane gitimo grade 7 grade 8. Koro imedo mago te. Koro kimedo mayude KJSEA summative manyo koro gitimo giko mar higa ni. Koro kisedo mano koro kido kaka i-perform. To e page manyo obedo released ok obedo released gi marks. Nikech sani koro one new system ma grading koro itimo in terms kaluwore gi performance levels ma koro wan gi meeting expectations, exceeding expectation, approaching and below expectations. Koro mago e level mitiyogo. Koro king'iyo penj manyo gol ni ang'eni jonyuol mang'eny ose penjori to amed points kech owacho ni meeting expectations opog diriyo. Meeting expectations 1 gi 2. Koro level ka level exceeding bendo opog diriyo. Approaching bendo opog diriyo. Koro janyuol ng'eno ka nyathina no yudo exceeding 2 to miye 7 to ng'ato oyudo 1 to miye 8. Koro dwano med points go te mondo rom nyaka 72. To kong'iyo to yudo ka ok tali gi gik mondik piny kacha ka. Koro adwana ler ni kaka NEC nyogolo duoko ok imed points go. Points go kumed kamano. Itimo nang'o? Points mondo mi yud nyathi duoko gima duong mokwongo wawinjore ni to penj mar KJSEA ni ang'o mi itime? Gima duong mokwongo en ni watimo penj mar KJSEA mondo nyathi ong'igo progress mare mondo mi o identify ni to ere pathway manyalo fite. Anyalo deje pathway mane. Abere kwano, abere sciences, kosa abere English, kosa abere social studies. Koro mano gima nyathino bende janyuol bende onego bende wuotho gi nyathi ka gi ai grade 4 ka gibiro nyaka grade 9. Koro onego bende janyuol at least nigi abari gi gimoro gi ng'eyo moro matin kaluwore kaka nyathi osebedo ka timo. Koro kanya gisetimo ma to mondo mi nyo work out gik manyo nyathi nwang'o ing'iyo ni to nyathini ose perform nade e subjects ochiko manyo timo ka. Tichak ing'iyo ni nyathini to subject matere a particular pathway. Inyo o perform nade. Koro ing'iyo performance mar subject matere nyathini pathway manyo yiero to ing'iyo subject manyo timo overally. Gigi teko ket kanyakla to miyowa gima waluongo ni a unique index moluongo ni performance index as a weighted cluster mar pathway. Koro kanye mobere. Koro kwa gol ni nyathi ber overall nikech jogi ok dhi secondary senior school ka gidhiye ok gidhi somo subject machal.
koro ok nywa golo results moriwo ne nywando gigo te. Ochalo ng'ama odonje mbalariany, jogi jo education, Exactly. jogi jo medicine, jogi jo engineering. Kech ka donje pathway mar STEM tidhi do ka na different track, ng'ato nie track moro, ng'ato koro tracks opogore to un the same pathway. Waduoga ni chien matin e kaka ni nyiswa ni koro pogruok kata ng'ikruok e wi points. Ere kaka koro ng'ato ng'eyo ni to points ge chalo nade kata rom nade? Mano en gima bedo worked out statistically. Mano jo public ng'ene githagore mondo gi work out mondo giyud kaka ginwang'o points mapiny kagi. And that wasted cluster mar pathway no obedo worked out statistically using a recognized standard formula ma is a recognized statistical formula. Koro mano to janyuol ok nyal work out oko kamano nikech onge gi raw marks. Calculator D8 imeda 7 imeda 6 imedo 9 giwe thagore gi calculator. Ong'eyo ni nyathini perform nade performance level ne, then ma piny kacha koro wamiyo gi mondo tich obed mayot ni to nyathini strength ne en pathway mane. Omiyo nokelo that weighted cluster per track and per pathway mondo nikech jogi dhi different pathways ka gichopo senior school. Okoro kwadwar overall. Koro kigi med points, kigi chak medo ni 8, 7, 5 to yudo 32. Then kor ng'iyo total mar 32 to ng'iyo gi weighted cluster mondo ikne piny kacha oyudo kopogore. Koro weighted cluster no is mondo mi okony placement. Ineno ko okete nyaka point number decimals 4. Koro manyiso ni mondo mi kech kan watiyo gi marks tido ka nyithindo nyalo bedo gichokore kata kumoro achiel. Koro mano placement dhi bedo matek. Nikech one of the reasons mometimo kijisea en mar placement mondo ketgi e pathways magiluwo. Koro jonyuol kik chandre ka gimedo points go. Giwe medo mar somo. Obio timano. Koro wan konyo osetiko macha to wamiyo migawo mar somo ni magi kaka nyathini pathway ni mai kaka wasted cluster mare pathway ni chalo kama. Mar science STEM chalo kama, social sciences chalo kama, arts and sports chalo kama. Koro nyathini ke jogi nyithindo noseyiero pathway kaluwore gi interest and personality. Koro this performance gives now the strength, gives the support of what the learner mano nyathini oseyiero. Otherwise, selection of pathways and tracks was done and it is based on interest, personality and then the strength in terms of performance. So those gigoteko ket kanyakla. Onego beni gadi janthi the mondo oyier pathway modhiye. Ing'eni nitiere duoko moko mabende waseneno mochoponwa mana kaka iwacho ni wang'ie piny kachacha e pathways. Ibo yudo ni en social sciences pogruok tin 60, 60.98, 61. Koro kendi neno ka mane umena explain ni mondo mi wachope that cluster watiyo gi overall subjects chiko mane nyathi otimo. Then wachak watiyo gi subjects adek like arts and sports subject adek. In the STEM watiyo gi subjects ang'wen mane nyathi otimo ma lead at that particular pathway. Kore kwa work out to give us that unique identifier. Teni koro nyathi ma oset oyudo those kaka ing'iyo ka nyathi moro inwang'o kata 25 point something aggregate. Mano nyathi ma onigo qualify timo kata STEM kata social science pathway. Koro kendo ka nyathi ochopo moyudo 25 at least 25 and above. Mano nyathi ma already nyalo timo any pathway. Remember in identifying the pathway. It's not much on how the learners performed. It is about the interest and the pathway. Is he able to identify where this kamobere? Oking'eni pathways gi kosakia ni mana pacho e kumomoke. Nikech pathways gi nyiso ni school mane mobodhiye. Ahinya kaka STEM gi wacho ni ok skunde tema machiwo STEM pacho kendi. Nitiere mana particular schools machiwe. STEM ibro chiwe skunde te. Mani public. Koro kik pacho bede STEM, ang'e problem en thoth ji dwaro ni nyithindo odhi STEM. Makata ka nyathi oseyiero social sciences. Pacho kod ni 844 cha. Yes. Koro 844 ne nyaka koro wachak wawe STEM mos. Nikech sani no ka jonyuol wacho ni gini obwogogi. Tipo ina ng'omiyo gini obwogogi to nyithindo to osewuotho ka grade 4, 5 to wasebedo ka grading itimo gi meeting, exceeding and approaching expectations. Maybe mana ka nyathi ng'ato janyuol moro nigi nyathi moro mane somo e skul moro ma jo skul no ne pod rank nyithindo gi marks. Kanye ma koro kelo problem. Nitiere skunde ma pod timo kamano sani. Ka nitie skul ma timo kamano, maga jonyuol mobedo shocked. To jonyuol ma nyiso oseng'iyo ni nyithindo ka tamo rumo to ikelo ne performance levels. Onge gi shock. Problem en osign assessment. Ong'enyo oseng'eyo gigi kaka dhi.
Koro joma nyo pok ong'eyo gigi kaka dhi, koro kik chandri gi medo points. Ok ibi yudo mapiny kacha, kech mapiny kacha ionge gi raw marks mondo mi wa go out aggregate cluster points mar pathway no. Kech pathway ne ema important at this level. Komachielo bende ni wach jomoko ne penjore, winjo ka jomoko wacho ni mano gol mantiere portal cha oseriwo KPSEA to gi moko gote. Yes. Oriwo gite, okenena ni penj mano tim nyocha. No, penj manyo gol manyo wuok ne. Kineno ka nyathi nigi meeting expectation level 1 kata a particular subject, oriwo penj mane nyathino chako timo grade 4 nyaka grade 9. Koro en penj omiyo wacho ni ok onego bed ni janyuol bedo worried gi competition so much. Onego bed ni nyathini ere pathway ma nyathini bere modhi timo. Koro samoro janyuol nyalo yudo ni nyathine nyo oyiero social science, arts, social sciences pathway, to yudo ka nyathi oyudo aggregate maber e STEM. Koro dwa golo nyathini mondo oduogo timang'o, oduogo STEM kech aggregate mar STEM ni malo. Kik itim kamano. Ka nyathi oseyiero STEM, social science pathway, tendo ka nyathini that mane kuma interest nitie. Kama ogombo mondo bede. Koro kanye modhi. Ineno ka ng'ato wacho ni mano penjo ni SMS mane miyudego. Penjo na jalony ni results mag nyathina, mato wacho ni results pok oduogo, apari ng'ikruok mag system mobedo. Kaito machielo bende penjo wach mar SMS number ma pod iyudo go duoko, nitie jomoko ma pod manyo duoko nyaka kawuono. To moro penjo ni lerna wach AE genege. Kumi wacho ni wagole pacho to ero pod gintiere godo. EE en exceeding expectation. Nikech ka chenro no chako, no wacho ni kech wa move away from the 844. Ma wagolo competition oko. Mondo wagol pressure mar penj oko. Wado ni nyathi ko chako penj grade 4 to penj ne na dhi maber nyaka chingo chopo grade 9. Koro miso ni pressure mar penj ma manyo wan go sani cha onge. Koro exceeding expectation nyiso ne nyathino nikech kwa chiwo example ka in idwa puonjo, in japuonj idwa puonjo nyithindo kata chikruok long jump moro ma ji chikore ginecha. Idwa ni gichikre meters 2. Koro ipuonjogi kaka onego bed ni gichikore mondo gichope gichikre 2 meters. Tidwa ni kisepuonjo kati koro miyo gi penj koro ni koro chikre urane asepuonju koro chikre na inyalo ni nyathi moro eno nyama chikore 1 meter. Nyathi machielo nya chikore 1.5. Machielo chikore 2 meters mane dwaro. Koro nyathi mochikore 2 meters mane chweko ne inya wacho ni nyathino ose meet the expectations. Nikech the need one mondo gichikre meters 2. To nyathino ochikore meters 2. Nyathi mochikore mana meter 1 cha ok over ene below expectation. Nitie gimo timo. At least ochikore 1 meter. Koro wacho ni ma reward effort. Koro nyathine reward effort mar wacho ni o perform at below expectation. Tiene nyathi podwaro mondo omiye some push, omiye some support mondo move forward. Coach nyathi mochikore 1.5 wacho ni nyathini is approaching expectations. To nyathi mochikore moyudo 2 mane waketo cha to wacho no meet the expectations. Koro wacho ni nyathi moro nitie ma en ochikore 2 ni mochako ochikore 3 mochako ochikore 4. Koro nya wacho dhuluma yot ni nyathino exceed expectations. Gima ni expect kalo motimo mo kalo monya woe. Koro mane wacho ni exceeding expectations. Koro ngama ne janyuol mane ge results ni manyiso ni nyathine ni E1 or E2 tiene nyathino o exceed the expectations mane the required standards. Nyathima ni ME meeting expectations tiene o meet the standards mano bedo set gi penj. Keche kama penj be luore o assess gima gipuonjo gi e class. To gimi puonjo gi e class kanitie gik ma iluongo ni learning outcomes. Koro learning outcomes tende ka penjo set set mondo ng'iyane kaka learning outcome bedo taught. Ka nyathi meet that standard wawacho ni nyathino o meet the expectations. Nyathi ma pod ni below expectation en nyathi ma pod wawacho ni pod struggle to get to where we on chope mondo med konyo med jiwe. Koro en ng'ama pod dwaro kony mang'eny mondo med jiwe mondo ochope e meeting expectation. To ng'ama ni approaching en ng'ama at least osea piny koni osechorore machiegni kuma dwano chope. Like kana wadwano chikre 2 meters to sechope 1.5. Tienen machiegni gi 2. Koro en mana kony matin mondo timang'o mondo chope 2. Koro mano ng'ama approaching expectations. Koro gi mago duto te kaka koro ket gino. Kaponi kaka koro gisudo nikech iwacho ni 100% transition nyithindo mano 1,000,000 motimo penj gweko gite nyaka koro gidhi senior school.
dibed ni koro ibo ketgi kaluwore gi class, kaluwore gi jok ma below expectations, nitiere kaka iketo gi tenge, jo exceeding expectations be nitie komachielo. Ang'eni mano to gine mar Ministry of Education chenro margi, but ok nyal keto nyithindo ni koro joma oyudo below expectations itero gi bede school X jeo ka en school Y to school Y offer all the tracks, the pathways. Tene nyathi manyo nwango below expectation in a one particular track will still find bro yudore at that particular school. Koro ko bedo ni school moro ni jogi kaka chon watimoga ni jo 400 ema dhi this school. Diura Rambe school. Diura to jo 100 gi unu dhi Rambe school. En koro dhi bedo yiero makoro pathway school ka school ni offer this particular pathway and this track. To nyathini no yiero pathway na track or the yudo that particular school. Koro kudhi pogo gi kaka chon. Penjo pod nitiere kendie ibo mana ng'uono nikech ma en gima wendo. Nyiso ni below expectation en below standard, mano penjo achiel. Ere kaka iyudo duoko mana parni wasewuoye. Nyathina nyalo loko pathway kaeto nyiswa kaka ing'iyo SMS ka bende penjna jalony ni nyathina noyiero social sciences pathway to ketne STEM, shida nyalo bedo kanye, be inyalo lokne. Ere kaka wadhi yudo schools moluongie to be inyalo loko school. Aparo ni mago koro gik mabiro juma manyien. Ang'o ma koro warito kata jonyuol rite juma manyien? Mano to koro penjo ma koro loko school ni nyathino poko ket nyithindo e ginene. Poko migi pathways. Koro ng'eni gima nyo result ko neno to oneno ka nyathine samoro nigi mo points e STEM to nyathine no yiero social. Koro assume ni samoro osekete ni koro moseyiere. Lakini mano en guide. Mano guide niso. Umiyo migawo mar somo guide kamanero. Koro gibo bedo ka gitiyo godo. To nyathi kanyo oseyiero ni interest ni nyathino oseng'e ma kama interest na nitie e kama nyalo to osekawo. Koro katido ka policy ni ng'eny opoko ketogie pathways gi schools koro ka Ministry of Education bro timo kochakore next week. Kaka ne jatend migawo mar somo lande. Aya, ang'eni gi en twak noero mabende mos to jonyuol bong'eyo gini endi kaka odhi. Mana wach ni mogik ni nyisa ni sawa orumo. Aparo ni gima duong' ma jonyuol onego tim mondo kik yud stress, kik gimed points. Kik gichak medo 7, 6, 4, kik gichak timo mano. Ok gibi yudo. Kech points go ok bi konyo. Gimoket kacha en ni omigi cluster manyiso kuma pathway ma nyathi nyalo timo. Mano e gimo migi piny kacha man gi kata ka en 21 point something, 60 point something. To range no move from 0 nyaka 74. Kimedo points ga to chopo 70. Tiyudo ka ok bi donjo. Koro kwandi ok bi donjo. Koro gima duong' gitim ni giwere gimedo points go. Giti gi guide momigi piny kacha manyiso kaka nyathi o perform that particular pathway. Masa wacho ni obedo worked out gi performance nyathi subjects te ochiko to gi subjects 4 kata 3 manyol luwore gi pathway motimango modhiye. Otherwise jonyuol obeda gi kwe gibro understand gi mos. Kanyo pok obedo kowuotho gi japuonj kachiel achiel. Koro ka poni en gi nyathi moro piny koni to chak wuotho kodgi together ma ka duoko wuoko to ok buoge ni to gigi wuok kanye. Ong'e komodhi. Erokamano ahinya Migosi Samuel Oko, mano apisa noero mar nonro duol noero mano mar NECA. Mana kaka owacho kamano ero en gino ero mabende mana mos to wabo yude to maduong' ni CBC ni endi janyuol nyakichak wuodhno ero chakre tin mondo koro kochopo kama kamendie to wamedo mana yude. Kata kamano ero twak gi jolony kamendie mabende medo leronwa pod wabodhi godo mana nyime. Watieko twak gi kanyo kik idhi mabor pod waduogo gi weche manyien mamoko.